ni iwuoyo maber nikech Yuarruok osebedo e kind KNUT gi KUPPET. KNUT neno ni jogi ni e primary. Koro gidhi ka TSC ni mondo ket jogi obed e union gi. To KUPPET kaka kawuono ang'e gin gi National Delegates Conference Nairobi ka, ma mano be ang'e wach achiel kuom ma gidhi wacho. Gin bende gidwaro ni jo JSS gi no train kaka high school teachers. Koro gin be gidwa ni jogi obed kodgi kaka jokanyo no mar union margi. To jogi bende neno ni gin yorgi kaka JSS, gin bende gidwa mana fomo, gidwa chako union margi kaka gin. To be onge ng'ama otamo gi chako union margi. An be ne an unionist. Kane an it puonj, wane joma nochako KUPPET. An ayie ni gichaka chaka union margi ka gidwaro. Nyaka chieng' moro wabed gi clear guidelines. Ni gin jo high secondary koso gin primary. To ma ibi miwa gi chike bende kaka jo TSC o register gi. Makoro gibro neno ni jogi winjo join KUPPET koso winjo gi join KNUT. Onge tamo ng'ato chako union. Union en voluntary kendo winjo wayiene jogo ka gidwa chako union gidhi mana mbele gi union. Ta adwa wacho ni wan kaka jok mane education committee ber jowa ma wan gi education committee nikech